location kata physical presence mare onge Kenya ka, ni en kama chielo, to pod onyalo convene cabinet kokalo kuom lony manyien. Wan gi miluongo ni Teams nitie ka, wan kanyo kod Google Meet nitie ka, wan kod Zoom, mago te nitie ka. Mago te inyalo tigo e weche mag tudruok masani koro piny obedo mayot ahinya. To en mbaka ma ok rach kigoyo nikech un gi ratiro kaka Josiaya mar penjo no. Erokamano ahinya Josiah Odunga kuom penjo no ka iwuok e gwenge mag Udhine e kaunti ma Siaya. Ote machielo ka endi wacho ni jaote Ken, erokamano ahinya yudo ote Amerika maber. Wacho ni kwe kende mwakwayo ni obedie siasa mar piny Kenya ka osechako chapni. Siaka Baba Dala Orengo nyatieng' uru maber. Wachwedo mana tij, nyinga en Bernard Kagrace penjo wach makamano e ote Amerika endi. Erokamano ahinya. Nyakwar Matengo Vio janeno oboke makawuono kendo Taifa Leo gole ni elimu yalemea serikali, to ma biro kaloro kod wach CS Mbadi kare manifesto margi mar Azimio cha dagi konyo godo sirikande ni. Oyo ing'eyo ni manifesto mabedo implemented en mar William Ruto gi Kenya Kwanza. En mar William Ruto gi Kenya Kwanza. Azimio cha be ponitiere jokama. Okapar ka Azimio ponitie. Kata kamano mane momiyo na wacho na manyo Mheshimiwa John Mbadi mondo lere anena kaka no wuoyo e nyim committee mar education nyoro ni weche gi kelo luoro ni kamoro pek mar somo kidek chak luore lwet jonyuol koso nang'o. Okay, winjine Colgate osewuok okone gimoro mar keto pien lekewa obed mangima kendo lekewa obed motegno. Gidhi mbele kendo gikelo lokruoge. En gima duong'. Colgate Herbal olos kod yiend bungu manyachon koriwore kod Colgate manyasani maketo pien mar lak bedo mangima kod leke motegno kendo onge buonjo mabiro dong' chien. Tem tiyo kod Colgate Herbal manyien kawuono. Hey, mano e life. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu gi kogwen. Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Sario gida kabich kama abro wuoyo kod jatend migao waziri mar pesa John Mbadi mondo lere wach ma koro chendo ni okinyi makawuono e wach mar somo Nyakwar Mogi Jwangi. Sani abro kawo simbi achiel kachiel. Maramogi. Pole sana. Maramogi. Oyawre. No, MJ. Maramogi. Oyawre machiegni. Wuodo singo miya wach. Erokamano an gima diera. Yes. Apart mana Mheshimiwa na campaign na wacho ni kila ng'ato biro yudo 6,000. Gisane ni sirikal wacho makendo jatend oganda miluongo ni John Mbadi Mheshimiwa ni somo nyalo gore piny. Ineno manifesto mar ODM kata mar Azimio cha gikony godo jogi mondo mi gikony nikech en be samo wuoyo ne sirikal. Onge kaka dang somo gore piny to gintiere sirikal no mine makoro wabro ywak na gi nikech kawuono pesa nyalo wacho gini. En jopiny bende kata samo wuoyo ni nitiere kaka iriembo nyithindo dugo mondo mi giyud pesa mondo gidongo. Pesa gidhi ga kanyo to pesa gitimo ang'o? Nikech onge kaka dang ng'ato swet at the same time sirikal wacho ni onge pesa kaka ginyalo konyo nikech somo nyalo to somo nyaka gisomo kata gin gisomo. Koro wach somo ni nyaka giketa maino gi mondo mi nyithindo yud somo maber. Erokamano ahinya. Maramogi. Yes, Juma. Oyawre.
Oyawre nyichio kare. Antie maber nyatelo? Baiwo pito kumar bungu maena. Yes. Victor, anima diro ange sirikal mar kanjwane. Victor kaja ogone wacho ni gidwa expert. Sani expert koro go sirikal ni kata kod gwe duto pambana gi hali ne. Dan koro kelo ala adier no gi CS John Mbadi seche moko. Dalo bok no mi CS. Ni paro moko mafinja dier. To kelo gino nja piny. To koro sani go sesoe kanyo. Koro ken Mbadi manang'eyo. Ena ja sirikal ma William Ruto mana list kendo koro nyinge mopogore nikech koro kanyo Victor school. School agi mora school hospital ma uji moko ma important sana. To koro sani kita kodi ni udo pesa onge. Jonyuolo manga ka nyithind somo. Ana paro ka ndalo mana somo Victor. Ngido moko mane kesi no to ya chulo. Iro ni on ara uge class 4 ba timo kode class 8. Koro sani CBC ni gimora mora en pesa. Kasto mulur jo bukre ni pesa onge ni algole pesa onge no 40% mar CDF. No ko agi ka nyite becha mo gech jino se ngene asane sirikal konyo jopiny. Modo ngeti mangawa modo ko janyoni amwan akati sani high school ma national ko depend go fuko ne jomoko maka wan mok nyal gini gaga people. Okay. Again, no depend ngawa kuom sirikal. Koro anjon bade ga ko no manya go depend ko jani oloko nyinge sen ja William Ruto. Pina kana loko nyinge kestol en mano pingo sirikal mogi. Tani koro wacho pesa onge so no dalo pesa ko golo ku. Okay, erokamano ahinya. Mara mogi mosainya. Abro manyo waziri mondo wagoye na kode mbaka olere wachni. Olere wachni nikech ne wuon wach nyalo bedo na maber ahinya ka en wuon ka thuolo mar lelo wachni endi ka lure koda paro ma sirikal nigo wachni ni kikwa wuonre uru ni wach mar free secondary education, free primary education en gima ok en sustainable king'iyo kaka Kenya chalo gi sani ni wasebedo kwa dake miriambo e wach mar free education. Mbade wacho ni wasebedo kwa we've been living a lie on funding free education. Mbadi now says ma nyiso nango ogolo paro ni kata mana siling 22 mi chiwe wi nyathi ka nyathini duoke chien nyaka siling 16,900 mondo element mar cost sharing cha bede kind jopiny kata jonyuol gi sirikal. Kako to bendo kwayo ni pesa mar CDF cha gol bathe moro kete migao mar somo mondo mi ketie sekta mar somo ahinya e wach mar capitation ne nyakwara Mugajwang. Ma wach mang'eyo ni igeni somo e siro mar dongruok mar piny mora mora. Ka onge somo di koro piny chalo nade jokama. Ka de onge somo di koro piny chalo nade jokama. Be isi pinjori anena. Namba ino na 722 miya wach iparo nade nyakwara Mugajwang. Ma en Ramogi FM chenro mar Kogwen kod Anotieno Maka Juma. Mara Mogi ma iwuoyo gi PC Buda Kalan Mombasa. PC miya wach. Yoje yan gima chanda gi sirikan mar Kenya Kwanza ni. Yes. En wach mar somo. Yes. Nikech ka koro sani giwacho ni wach mar somo. Bele ka ok dhi nyalo chulo ni jonyuol pat mane sirikal osebedo ka ndalo te. To kara ng'ato ka advise president mondo wach mar housing modich gada ahinya ni mondo pesa no be diverted uduoge somo koni mondo jonyuol oyudo kaka konyre nikech ka koro piny ma nyithindo ok nyal dhi e skul to gisani kaka osigo pek bendo ingo jonyuol korka ngimani mai koro dhi bedo nadi mbele kae e sirikand ni kod jopiny. An mane kwayo mar BJ. Erokamano PC kane Mombasa, erokamano ahinya. En sario mar okinyi wayudo weche manyien e yo machuok nyaka londo mari mar Ramogi FM ka chunje luo. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyaore nyakwara Mugajwang kendo machiegni. Achich maduong' ma itudo kod nek mar jatuo Edwin Maingi manonegi od thieth ma Kenyatta ne ogol tesendo bila ma Kilimani kendo tere nyaka e od thieth ma Bangathi ne chenro mag thieth
e bwo arita mar tek tweta. Okil Kamaloka mar achijno ne openjo gimomiyo ne okawo okang' mar duoko achijno e od thieth ma Bangathi to Kenyatta kuma ne ogole wach mabe ne okwedi mokalo gi odialo buche. Jamin buche mag oganda ne owacho ni ka debe ne oduoka achijno nyaka Kenyatta kama ne entiere kinde mokalo chien, to mano ne nyalo keto andaki marach mokalo ngima mag jotuo mantiere od thieth kanyo. Kaka yor geng'o landruok kute mag ayaki e kaunti ma Siaya, riwruok moro mar piny owacho motisi ni Bolena Enterprise ka omakore kod riwruok machielo mong'ere ni Africa Enterprise Challenge Fund ochako chenro makoro geto ting'o malo yuto mag joma mine e gwenge mag kono. Kod kweth mag chuo moko bende wuok e gwenge mag North Kabuoch ma yudore ka chung' od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay koro okawo namba e ting' mar rito nyithindo sama bende minute gi onge. Kata bed ni ting' mar pidi en gino bende owene joma mine, chuo moko e gwenge ma kono to koro okawo nie lai manyime ka giwuok mar rito nyithindegi e kinde ma mine nyithindego onge. Lipot wach ni Nyakwara Mogi abiro miyi kang' oromo saa 3 mar okinyi. Giko weche manyien e yo machuok Nyakwara Mogi tudre kang' oromo saa 3 ne weche manyien ka gibiro bedo mago motuche kor gwenge. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Mana kamano Nyakwara Mogi Jwang' daher mar ng'isi podi adona chiw mwandu ka endi ne chenro ma iluongo ni KCB kadibeni in gi lek mar gero odi Nyakwara Mogi Jwang'. KCB Bank sani koro kelo ni chenro makamano ma emomiyo wasebedo ka ng'isi pile ka pile ni sani koro to KCB mi atamalo 105 105% mortgage financing. Mae gima bere moloyo mar konyo chopo lek mari mar bedo gi ot Nyakwara Mogi. Ini siema to KCB kauni ting. Par ni ginyalo miyi nyaka pesa maromo up to 10.5 million mar property midwa ne nyiewo Nyakwara Mogi Jwang'. Kumano tim limbe branch man machiegni kodi to kochono nyaka ibed jakanyo mar KCB. To kochono nyaka ibed ni tiyo samoro timo handi jamiso dwe diaspora ine mawuoyo kodi Nyakwara Mogi Jwang'. Kumano kaskori tim limbe branch man machiegni kodi kawuono ine ber ma KCB sani koro kelo ni mar bedo kod ot. Kidhi dala mar Kisumu kacha kare dwaro ni yud ot moro yo Milimani kocha inyalo yudo, Riat gini kocha pod inyalo yudo gi nitie udi mathoth. Koro dhia e branch machiegni kodi mar KCB mondo iyud konyruok kinde ka kinde Nyakwara Mogi Jwang'. En saa 2:04 mar okinyi masani. Kaka nase singoni amanyo waziri John Mbadi mondo mi wawuone na kode ka okinyi masani kalore koda wach ma wamego ni Nyakwara Mogi Jwang'. Dakika en 4 mar okinyi masani amanyo waziri oyawre nya Victor wach mandalo Nyasaye yaw no piny. Erokamano ang'eni bet tinde idwa bedo modich ahinya kitiyo ne jo Kenya. Yes. Mana wach moro ma isako it jo Kenya ni. Wach manyi wacho nyim komiti mar somo nyoro gi colleague mari Migoso Gamba. Yes. Ni siro weche mag somo ni nyalo bedo unsustainable. Yeah, you know, gima nyawacho ni ingeni wan kaka National Treasury kata sirikal okwanyal golo pesa ma ok oketi budget. Kanyo cha waloso budget to nitie pesa mani waketo ne capitation mar jopuonjre. Ma king'iyo budget line mar secondary education iluongo ni free secondary education or free day secondary education. FDSE. Waketo ne billion 54. Kaeto wachako waketo billion 31 ne mar JSS. Then wachako waketo billion 7 ne free primary education. Now king'iyo pesa go tipogo gi nyithindo manie e category go. To ino ka pesa moket gi chini ti policy mar sirikal ni
mora mora masume senior secondary onego bed ni keto ne 2022 but kikawo pesa mobed approved budget to ipogo gi nyithindo ma Kenya ka masume mano senior secondary to kiyud otin ne 2022 obiro about 2017 koro ineno ka jopuonj kanya jopuonj gi skul ne nyithindo 100 en okawo 2022 togo gi nyithindo 100 to wacho ni sirikal onego miya million 2.2 million but pesa mioro bedo matin ne mano nikech kikawo budget ok nyal sustain 2022 nyathi ka nyathi. Now budget ni biro matin nango achiel obunge are also not being honest nikech kata mana budget mana tero ni bunge mar capitation negi ngado gene badege ngado budget no mabiro ko piny so aneno ka headline ni ko mbadi oduoko capitation one of in fact niko ne mbadi gi sirikal Ruto nego lek mar Kibaki mar somo mongi chudo man to be koro sanu anio go e media don't know the sirikal Ruto timo first Kibaki ne okotimo okelo somo manono Kibaki ne okelo somo manono primary kende ne oko attempt kelo somo manono secondary Uhuru no kelo somo manono secondary to no kele kwanza ko wacho ni okelo free subsidized secondary education. Yes. Bangen or lock and free secondary education. But pesa most of it are located. Emo look school the bando one again one we go Pimoko date back to 7-8 years. We get pesa manene budget neo kinyalo romo pesa money go benefit school the ke kwano nyati kanyale. Now gimana te mo wacho ne wabunge nyaka wa accept pesa ma wakete budget. Team ki go kwani nyithindo ma Kenya kan joma somo e Kenya ka be medore population marwa medore to budget ok medre e kiwango manyalo bedo on count pesa koro now actually see parliament ema approve budget parliament no approve budget matin kata mane moloyo mane watero nigi budget mar capitation kidhi ngado of course wacho ni gitere examination no nyiso ni examination one this strategy mar financing examination but make it ahead must be reduce budget mar capitation koro ken ni one although mane watero no koro 22,000 per student but make it reduce a further koro sani pesa is available 17,000 per student the only thing we can do what waro timo any pesa nuri koro watimano gimwanya notimo kaka sirikal en wa monitor ka revenue bedo maber to wanyalo medo supplementary budget capitation but conversation ma adwani jo Kenya donji en the level ma wantiere sani ni be wanyalo chulo free schooling with everybody including examination fees makoro no kwa chulo examination fees nyaka ne jo manyalo I have no problem chulo examination fees ni mtindo moknyari but angumu medangwa chulo examination fees nyaka ne nyathi Victor Juma manga salary why should we pay school examination fees na nyathi Mbadi kati upenji oningo wachulo examination fees nenye tindo joma ni chando na kacha joma income anything but not everybody so magu gikmoningo as a country but the problem is sometimes including George Bura we are living a lie because George Bura gemo cut of the budget we cut the budget ma actually free secondary school education my pesa buketne pesa no kipo go gimindo mani senior secondary school Kenya mangino okrom 22,000 ere kama Mbadi dangro njia kanyura serikali dangro we can only release pesa ma be approved a budget could bunge and nya wacho lero nigi pesa mo approved ok nyalo romo nyathika nyathi 22,000 Kenya and mondo mi achieve that 22,000 nyathika nyathi masomo senior school and 15,000
ne joma somo junior school and 1,500 ne joma somo primary. Chuno ni nyaka wa adjust budget. Nyaka wamany pesa mo nedi. That is what I think. Waziri nitie gimido ni inflation adjustment. Inflation lokore kinde ka kinde. Nyaka ne pesa ni ketie pok no sweko matin. Don't you think ni mano is also another challenge that you need to grapple with as the CS? Emana diri, ingeni pesa ni sabudo nyaka ne ket per capita mar student on the bed adjusted. But ngayo Victor, nyaka bende wa accept the reality. Mondo me wa adjust pesa no, chuno ni nyaka wa med budget. Now, awinjo ka jiwacho ni Kibaki no manage. Well, I want to repeat again, Kibaki no manage, but no manage only free primary education. But besides mano, kinyo dire Kibaki, nepo kwa kao the kind of loan mawana kusani. So dire Kibaki, interest rate, nini dire moi, jo IMF, World Bank, nota mkui kaulo. So emomene ka Kenya ni unge kata giteri ni Kenya ni unge everything. So Kibaki no inherited government man problem, but maunge kigombi. Okay. Yeah. When Kibaki himself, the okowe ugombi metu. But President Uhuru or President Ruto, ikakaiga wachulo interest on debt 1.1 trillion. Mheshimiwa dongene gitio kanyakla gi Ruto kaka deputy mare. Yes, collective responsibility ni kuomge nyaka pesa masane. But gimata mwacho any president to Uhuru Kenyatta. Yes. Deputy ne William Ruto. Yes. Chane one President William Ruto. Deputy mare and Kithure Kindiki. Yes. So this is another government. The minister Uhuru Kenyatta was not John Mbadi. Yes. The Minister of Finance, Henry Rotich, then it would cool time. Yes. Now, President, the Minister Masani, is the William Ruto and John Mbadi, Finance. So this is a different government. Kimata mo ajeni government mo kalo mo 10 years. Owe ugowi manmandu. Gowi no okmaru Uhuru Kenyatta and go to Kenya. Nyaka wachulo. And Gowi becomes the first charge. Okay. One a bigger salary to pay. Every month, what you know, 85 billion staff magazine card. Now, Kwanyalo change in a day. Manu Biro 80 billion actually. It will use 75 billion per month. Zanukoren 80 billion. Kano was Madam Zara Maju Point, or Madam Zara Mara Discipline Forces, the major Sekal Mamoko. Now, Sani 80 kilo 12 months is 950. Already over 2 trillion being a chulo salary and chulo gowi. Kapo kikelo over 200 million billion mabende and pension. So that is already 2.2, 2.3. What yoko usuru ma 2.4, 2.5. So counties the 1 million 400 and over the 415 billion. Already that is 2.7, 2.8. It collect 2.5 trillion. So you can imagine where do you go? Emomio nyakawa live within our means. Okay. I know people will say there is wastage. And maybe what you go and assist many on procurement and such like things. But the bottom line, ending priority marrow in education. And by the way, education consumes 28% of our expenditure, our budget, more than even what has been recommended of 20%. And what you will not teach us, remember this government is the only government in 2 years or has employed 76,000 teachers. And the government pledged to and now we get a campaign, this government. But they pledged 116,000 teachers. One of them pledged a number. Yes. Already it's employed 76,000. We do 40,000. We are likely to employ another 24. Can I do a capitation of the children, watchmen, or children, cooks, or children, can you put on the class? Therefore, our balance capitation is important. Employing teachers is important. And all the other things are also important.
Yes. Koro the only option nikech wan gi gima iluongo ni fiscal deficit kata gap king'iyo budget marwa en either ni whole pesa kowuok oko kata chulu kata medo usuru ne jopiny eka finance godo budget. Mage yore kendo mitemo wacho. But usuru bende ok wanyal medo nikech ineno ka wagike level ma jo Kenya koro neno ni koro usuru dayogi. Ma bende wase kawo decision kaka serikal ni onge koro medo usuru kendo. Koro gima watimo sani en ni waketo KRA mondo obed efficient e choko usuru. King'iyo the last quarter of the last year, there is a light at the end of the tunnel. People kawe kagima being told. By the way, KRA is improving by the day. King'iyo the collection mark the last quarter, KRA nyocha otimo maber kabisa, and already I'm seeing katamana sani they are doing well. So why improve KRA? Going mwaka oko be watemo duoko chien because of performance mark KRA the last quarter and our reorganization. For the first time mabenyo bogo kata jo IMF Victor okwa carry forward million carry overs na expenditure onge pending bills mwage 2023 2025 2025 I mean 2023 2024 to 2025 2026 for the first time okwa big pending bills wachulo counties all the money wachulo CDF te wachulo pensions manoso they claim te wachulo go pay and the capital expenditure up to 96%. Therefore one steps one make katamana capitation for schools going forward what they made. Nikechikawa say organize our finances maber. Chuno ni yakakoro wa made that money and we meet the requirement. Education is a priority in this government. And it is misleading to report nikoro parents the chulo fees. No. What we are saying any person ukoromo, how do we bump it up? What do we cut? That is what we are going to do. But oknewa the medal. What they call parents do fees. The government can use the capitation. Proposal mar harmonization of bursary kitties manitiere mang'enygi. Nya winjo kanyo kitumo ne jor bura wach mar NGCDF cha to ne chal ka gima ne en paro mokorwak maber ahinya. Model mane ma iwutiyo godo kaka CS ma en principal advisor on matters finances to the government. I think ni katanyo beruni jor bura korwak wachno, but I think we should still push it. Let me explain to you, Victor. Wagina ne go abeti English. Wa akika ka English, but why explain? Yeah? CDF allocation maigani is the highest malo mukike history. Wakete at 58 billion. I know CDF is doing a good job on keto no infrastructure. Toniti law mwase keto in place a CDF kanyi. Pirangwene wimea. Makego pirangwene wimea mar 58 billion. Did about 22 billion. Okay? Now, this 22 billion kick out that 22 billion to watch on me, half of it what a high school, half what to support go university, especially neo bursary to high school universities. Yes. Now 11 billion, cap 554 billion neo about 17,000. 11 billion would give us another almost 4 billion. Okay? 4 billion, no, and the 4 billion, I mean 4,000, sorry. 4,000 per student. 4 billion per student, mewa 17,000. Now, this one, 4,000 per student. The shortfall more 1.5,000. Okay? So, can CDF or surrender no this money, then we are almost hitting the capitation. Then you check your watching the bus, Gangaf in the Google some money. The bursary man and Gaf, the Wakil call. And the only press account is difficult to get. But there is also the presidential budget. If we mop up all these budgets, the money now we need to top up on the full capitation may be very negligible. Makoro, the national government, Chulo. Then now we say,
only watch bursary, only anything. Nyithindo cannot be school, wasechulo nu capitation, wasechulo nu pesa in full. Only koro nyathi ng'ama ikwayo money to pay for anything. Nyithindo dio somo. Okay. Yeah. So that we avoid normal bursary mabe nitie favoritism the go samoro ka gura this way and that. To go to bursary. So everybody mokongo with equity. Everybody will be treated. Actually, this one will be equality, not even equality. Everybody will be treated equally. Yes. But me window ka suggest Megimano to, and I did it deliberately. Unyako wabidi ki conversation. Juse wacho ni mkipa sa okay basarika. Makuwa kendo ekiti mara serikali. Yes. So we can provide free. Dog ingeni samoro nti argument moro ka nyochi wacho kanyo ni kata ka jikwalo pesa to gikwale mamoro maginyalo we moro circulate economy ka gi youth te ing'eyo ni kada mana magi CDF gi ywak osebedo ka nitiere ni chiwe yor herruok gi ng'eruok so to speak ni kowe malo kucho ber no kwale gi joma ni piny ka molo joma kwale ka en malo kono mheshimiwa. Mago conversation majis. What we are saying, in any of Kwanya legalized school, Victor. True. And glorify it. Any on quality at this level or quality at that level. What we are saying, and any capital will be the national government to one nail the number of students in the country. Okay. And what watching there are these students, this is the money, every student is 22,000. Now, school Okoyodo now 22,000 per student. Now you can ask the Minister of Education and the Minister of Finance. Nitangomo meyo, nitindo school makama, nitindo Okoyodo the full allocation. Okay. And Katodita General now would have an entry point to audit these books. Mopogore kod mano mheshimiwa, nitie chenro miluongo ni NEMIS ni. Naneno ka nitiere koso ng'eyo kwan hie mag nyithindo manie sikul ma sirikal osebedo ka support. Nitie kuonde moko ma pesa ikowo ne nyithindo maonge. Ma timore ga nade? Ma timore nikech, and by the way, that is one thing man away even early immediately ma abedo minister. We have a problem which it was found nyithindo ma ok exist. Yes. Already the government has changed to another system. Ministry of Education was adopted. Now they call it KENIS. Yes. But the management and your principles not only get into pyramid, kada pyramid can to inflate the tendo. Okay, to fictitious names, mark students, Makoro, Nintendo Iketo, Tichuloge, to the Calchulo, to Nintendo to school. So, persano. Being a student, school administration. Yes. Now, Sanikoro, Ikedo, Namba Moro, Makoro, Natubedo go throughout. Yeah? Koro Nyateko, Bedo Namba Moro throughout. And number no, it's like your number map, which education is number. Okay. So that Nintendo can be tracked. Serikali kata track Nintendo ma drop out. I think it's a better system. My bro help to weed out Nintendo ghost students system. Okay. But those ghost students, NETA has been identified as one of the weak areas. Probably kana Nintendo mina no mewa kwa here Kenya kama kulo 17,000. Yes. Kadi name Nintendo maghost kunge kamoro the figure would be higher. So Mano, I think the Ministry of Education can clean their system on the Mano Pedmao. Yes. Good. Gesani, I don't know where you catching is an meeting, but maybe the San is an Moshimewa. Gesani, actually, I've just stepped out of a meeting. Yes. Thank you for that honor, Moshimewa. Thank you for that honor. Penjimo, mama bere chendo kaya kabisa Moshimewa. Ene, nteja penjimoro wacho kani donge sabu implement programs implement manifesto mar bottom up economic transformation agenda koso nitie kaka uluo monyaka maru marazimio now that ni near the campture umari giginade
Victor mokwongo ni understand ni sirikal matiye ni en mar Kenya Kwanza. Okay, and mar Azimio in coalition with Kenya Kwanza. I think money is very clear. The only thing mantie enemy ODM not sign 10-point agenda. Yes. So the 10-point agenda ni gigik ma giwe ma yedwan mondo sirikal otim mwatin kanyakla but okwane sirikal mar coalition. Okay. Mano on go very clear. So this government and mar Kenya Kwanza mane ni manifesto mane ma manifesto no okay to 5 pillars milioni with the bottom up economic transformation agenda and 5 pillars. Okay. Gima mi teach nyalo bedo na mayot sirikal ni en kinyo manifesto mar jo Kenya Kwanza gi mar Azimio pogruok na ten kejibdo no ni one gi agricultural transformation and all that. That is also what we had. We wanted also to transform agriculture and use it as a vehicle to help us in manufacturing. Babacare. Yes, then we had Babacare, which is basically the universal health cover. Okay. Mabedo implemented Sani through the Taifa Care. Yes. Okay. Russia. Then we have the housing. In fact, housing program Marwas as new. We even had the percentages of how much we wanted to be contributed to that scheme. Okay. Actually, Kenya Kwanza has stolen that from Azimio, the percentage. Now, there is the digital superhighway. We also had digital literacy and the digital, encouraging the digital space and job creation through the digital space. So it is basically the same, if I may say in a nutshell. When you teach as a candidate, they don't have my youth engage. The ideas are the same. Okay. Okay? But the government, to Enmar, President William Ruto, as the president, Kenya Kwanza, as the political party, and that is why ODM remained the minority party in the National Assembly and the Senate. Yes. Karubirni court no declare Azimio should be the majority wing of the current parliament. Yes, court you declare that, but man not on controversial political issue. But the bottom line, the two parties, ODM and UDA largely are on opposite sides. Although we are working in an arrangement, some of us nobody seconded to this government, and Baba has spoken about it. How the government, and I think we need your government is adding value to the economy and adding value to the country as a whole. Yes. Nikechiniti penye maji penja kani samani une Azimio rallying call maru was need to ensure ni give free education from basic education to university education. Kengyo kaka wecheringoka be dieno non libero gima was going to be tenable. And by the way, we are that rallying call or clarion call now Azimio. And now kata sani wa implement Kenya Kwanza. Free education. Gimati mwacho and any free education primary and secondary. Bedo be challenges which we okwaketo enough resources. So now I engage parliament, so we need to think outside the box. Knowing it as a marketo okay enough. Yeah, some people maybe would have liked to be a bunge. Takun very personal Romo. Yateka nyapion by 22,000. But that I would be lying to the country. Because I have the numbers. So Gimana Tomoacho Ene, Oningo, one of me, you Mawamedogo, there's a mark capitation. When we realize this free education, principles are making noise, and yet we release the full budget 100%. I don't know legal cook. Any person more me to rem now, because budget or chrome. And money moving out suggest me one man kaka waka au kata pesa. CTF passer you are get calling capitation, which will come into but again, what university? Kata university, we are trying to make it free or affordable. Then we will change the funding model. During allow me to refer back to the last government. Yes. From 2016 to 2023,
when now President Ruto was in power, with the funding model Mane Gocha. They were telling Nintendo in private schools and we were not paying. I mean, private universities. The government was not paying the money. Okay. So Nintendo, this Omo Uzima University, Mabedo supported, give the church and the rest, and occasional fees. So even Uzima University, Sani, they did one of pesa from Serikal 1.4 billion. Pesa no Okobedo in the card from when Ruto was the president from 2023, 2024. That money was in the card 2016, 2017, 2018. There is this university called Methodist University, property with the resource card. It's what give 4 billion about. Pesa no Okobedo in card before. Why? Because we live a lie. What is so Kenyans watch finance university education? So we are not releasing money to these universities. What may from support? Sani, can this government will change the funding model? Victor, I want you to take your time in Kakaja Media. The university management. Ask this vice chancellor. This new funding model managed by Kokon. How does it help the university? They will tell you can you take more funding of the bundle and this new funding model. Why? Because it is more realistic. It will hurt a few people, but we have to anything mukel manyen nyakabedi challenges. Manakakashanya ni challenge. One name nakakwa improve those challenges. Mondo nipendo mabedo left out in testing nipendo much already. If you drop out of school, one make sure the mean testing or tine yo manye ditema oknyal chulo school. This is a university or chulo negege serikali. But your money no afford like me and probably you. Victor, one only water in the what you make fees. Okoni one being the Natina which I could compete with the much for help loan. That is where the problem is. You will find in the Tinamanga you don't help loan through the other system. Maybe you don't help loan and they were not even qualified to help loan. There are people when they could afford their school fees. Some people are getting scholarship and they should not get. Money is where the problem is. But who are better moral as a country, all of us, you may not afford what you look fees. You may not afford to say the children. I guarantee you, Victor, what will realize even free university education we can. Because that free university education should be free for Jomo Kenyang or free for everybody, including the president will be a university for free. We can't afford that kind of life. That is a welfare society. Who can afford a welfare society in a developing economy? Not sustainable at all, Mheshimiwa. It's not sustainable. Yes. Penye bogi Mheshimiwa, nitire projects mamoko mane president make public proclamation kane ene mare Homa County before Madaraka Day, during Madaraka Day period. Ntie wuondi wamoroka yuak ni nitire ndara moro mane obedo commission to nyaka kawuono onge gimoro amora matimore site. What is the status of programs ma sirikal nego beni timo kaluo sane? Victor Magugi mane and got fingertips. I monitor every day. In a nutshell. Yes, I will always Marindi Magena Ala Road. Mane President Obiro Malonji. Victor Dimanyodwa Nodwa Timorelatin was named the amount the contractor non-government organizations. Okay? But then in the budget, the mobilization tender Nobedo awarded at a higher amount, over 3 billion. To the amount when budget was just about 250. Man was correct. Manyo was enough money. That contractor Panibaru to sign yesterday. And the contractor will be on site. The same Indara Moro Gulumu Kutati Nyaka Ogore. They were signed yesterday together with a third road mine Lana Ruka. Yeah? Those 3 letters were signed yesterday. All the roads within the town which was been signed and the contractors should be working. The only road Nyaka Sani Fukubino signed because Jojo Kera Dwana made guarantee because nobody missed out the budget by mistake and Wahambla Yimbo Road. This Wahambla Yimbo Road, you missed out the budget, but then the person in jacket. So the Magadi Warukuma,
is guarantee from treasury. Me pesa bro bedo available. Okay. Mono road no be awarded. I achieve my word here to Jogeva. Me abiro chiwo that letter next week. Okay. No could okado. Mono yoro no be awarded. But adekigi Marindi Magina Nyakapala 40 kilometers. Okay. Yeah. The agolo moko chati kogore mago ni be awarded you. The letters were signed. In fact, contractors go marula la roga the agolo moko chati no se kaubarupi. Okay. Magina pala buro kaubarupi. I'm sure today or the new kaubarua, but you will take the letter. So there is no not to kick the worried in any way. You are on. There is a budget. Contractors say Nibarupe, give the deal. Give the deal. Yes. Maybe apparently the only Mogik. Nitiri Mogik kana aneno kanyo kanitiri public notice watch mara second disclosure mara Nairobi Nakuru Mau Summit Rironi Naivasha PPP road project. Yes. Kinyiswa nani to PPP ni what does it entail? Otinga ngoe ye kanyo. PPP program and what you public private partnership where you do job get mwandu manigi pesa manyalo also infrastructure project marsikal machalo ndara kamano kaka Northern Expressway Nairobi. So kechingeyo nyakasani kidie pinje mang'eny joma wuok ma the US nderi ni ng'eny yotim through model aina no. Kuro ndara kinyo ndara no Nairobi kadina Kuru, it is a mess. Especially Christmas or any high season. Kata manadire Easter holiday. All over the world from Nairobi, from Rironi, Naivasha, then Mapin Manu Maimai, they the same. Kai to Biro Mo Naivasha. Then get the Nyaka Nakuru, Bro Binyaka Mau Summit. In fact, Obro Binyaka Eldoret, we have a program later, the branch where the Kisumu will grow. Yes. So that project ended with Maraburu, groundbreaking of the men. Then SGR will work from Naivasha, Kadi Kisumu. Yes. So those are two major, and to me I'm saying the two major projects of this administration in terms of infrastructure will be to those ones. Okay. Yeah. Can you proponent and Noka National Social Security Fund Consortium? Yes. What is NSSF doing on matters roads? In our infrastructure, look not be to Timon or PPP. Get institutions mark Sirikanda mark Pinjamamok. Okay. Yes. Kadamna China na biro. Gina serikali also institution, that institution ni pesa, pension institution. Kadamna pesa mimi ndio wa all Eurobond. There is nothing called Eurobond. Eurobond is a bond. So what is a Euro? To pension fund. Joma inanuma wazunga ninanuma usiti ukurutika. Pesa gani pension. Kaka koro lap fund gigedo udi moko makasembu Kisumu kucho. Mano model no. Kuro joka nigi pesa matut. Kuro bibilu bikeloka. Toki de loson wayore gi toki wachulogi most pesa not enege cham. So what we are saying, and it is high time the wachak mio institutions with the capacity. Pension funds magwa. Kaka kuro NSSF usichakudu pension fund there. Moro ni PSSF, multi civil servants. Kuro kagi bedo bi capacity to gimbe kuro karde o komanyo yo kono bio loss yore loss expressway loss airport kuro wadi mani tia dani yo wadi nyalo kuro kero this project. And I will tell you no wachako by go integrate waka NSSF utiyo video China or utiyo video Paymore. This company is a Chinese jogi ginjo China. It's a government thing. Kuro kagitiyo kod gimbe develop capacity. Okay. Moluki loss ndara moroka kata gidi Uganda gidi. Kata gidi Tanzania, kata gidi Rwanda. Mana kaka joka bibiro ka loso yorika loso airports ka to chulogi to pesa no be pension funds nagigi to gini yo retiree one day pension funds wa nyalo big losses other countries kata mna Kenya ka karukuro yo
then giyudo pesa to gichulo pension. It is a model that works everywhere. Okay. And as a country, I'm very happy we are getting that capacity. In Kenya, I mean, it's the best deepened capital market in the whole of Africa. And we are leading from the front. Regulatory framework beno no kaber ndi nyocha somo article moro ma Tanzania gitiyo gi model mar CMA ma Kenya ka mondo gimbe gibed gi market regulations kore kocha. Exactly. Mheshimiwa kama tiyo nikech idicha ahinya. Yes. Ang'o mularo gi Sifuna? Benitiere aginga moro kili kode. Ang'o mipenjo mana? Inga gimomiyo penjo. Ukang'eyo nikech owuoyo kaka wuon ing'ene en mung'eyo an sewinje kata ka awacho gimoro kuom ing'ene Sifuna en senator ma Nairobi. To an onge gima dadwaro senator ma Nairobi. Koro onge ywaruok madabed go kode en secretary general mar party. Okay. To aonge gi interest mar bedo secretary general mar ODM. Nyalo de dwaro koma chielo nyalo de dwaro Bungoma to Bungoma kuro kode dwari. To maybe kumonya lere kode ni kwa dwaro president nyalo kucho. Mapok ba express my interest na dwaro president. Koro $1 kore ni but gimone ogolo ukang'eyo gima chande an paro ni en problem himself kuro to pia kako ni go solve. But mago tingo mago na chopo kama. But when Victor and gima paro ni jowa focus on Oganda wao sibeto ka miss out Richard Ong'rook. Well, kaka ni waloso budget maiga ni mabeto odwadewe jowa kako kusibeto kideogi. Okay, unge pesa ngato ma kao waketo na budget mungu beni turuwa yodo. Wane ane kaka wa implement that budget. A good exchequer, the procurement team, the projects man to Oger. Okay. The more command Mudongo Mago side shows. Apparently it is people be distracted. Joao you give one Pesa luro koko. Look at the man. Kaka ndeni mwaketo ni Migori, Kisumu, Sani kuru wadwa keto, wadwa support cancer center. Wale came to me, and only kona barua, I'm approving budget for him. One of the big cancer center Kisumu. Okay. It cannot be, looking you as Siaya Nyakabiguri, waunge katani cancer center. Ni wadikunde moko. Watin gigi, Samoa Yudo, Sifuna genigo, wabru jiji go 2027. Yeye ambaja siasa Victor. Sasa siasa ni chopo. Wabro bebe papo. Sani we wati mwana lote. Uchenika mar siasa cha kero wako to dogi wale kaka charan. Victor kole chako Kenya. But anyway, ero kama uchi wachelo. Ero kama na yeye ni kwa mbogi. Ero kama waziri. Thank you Victor. Thank you so much Waziri John Mbadi CS. Nyo ene bura moro to ngisa kanyo ni oyo ni wach ni ogidai nyaka no owuoyo Nyakwara Mugajwang'. Iwinjo ko owuoyo weche bura kanyo okinyi mano makawuono ni Nyakwara Mugajwang' en saa 3 wadongi dakika 15 kende Nyakwara Mugajwang' en saa 3 wadongi dakika 15 mar okinyi masani. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ber makende chako kinyi e yo manyangafu Kogwen Kogwen gi VOJ e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Mano timore e odiochieng' machal kod mae higni mathoth mokalo kaachiel gi fuono ni mago matimore seche duto pile ka pile. Yud thuolo mar ng'eyo e Radio Ramogi.
Kawuono en chieng' tich abich tarik 25 dwe mar 7 higa 2025. En odiechieng' mar 206 e higani, koro ndalo 159 to higani rumo. Odiechieng' machal gi kawuono e 2014, riwruok mar World Health Organization nolando ni kwan joma noselalo ngimagi e Afrika ma Imbo kucho kaluwore gi tuo makoch mar Ebola nomedore nyaka ji 660. E piny mar Guinea, joma noselalo ngimagi ne gin ji 319, Liberia ji 127 ka Sierra Leone gin ji 219. Be ing'eyo ni winyo rego chiemo gi iye? Mae en kaluwore gi mbui mar funfunnyfacts.com. Maling'ling mopondo iyango e lela manotimore to kod mapod timore. Be ing'eyo e Radio Ramogi kar chuny jaluo. Ng'oma miyo wich ok diwil gi chiemo en bedo gi mor kanyakla, hera mar adier kod ilo. Farmers Choice loko ngima ma kawaida bedo sigana, nikech kiyiero Farmers Choice ok ibi yudo mana chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Morir poka nena muer kod nyar town kaka station mari *812*784#. Morir poka nena muer kod nyar town kaka station mari *812*784#. Si vitu zimekuwa ngumu. Suwache ni kushow. Mafuta ya taksi yangu ilinilemea. Mimi Mshwari ndo ilinijenga. Ati Mshwari? Si ndio, nilikuwa na save polepole on Mshwari Lock Savings. Hiyo ndo ilinisort. Wakanijenga pia loan fiti. Ati loan fiti? Sasa unaweza borrow hadi 250k on Mshwari no save as much as you can. Save and borrow up to 250,000 ikiwa na interest of as low as 6% on Mshwari. Remember, repaying in good time helps grow your loan limit. Simply go to M-Pesa, Loans and Savings, and then Mshwari to get started. Jijenge na Mshwari leo. Maramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Sani koro math mar Predator mi ber makende wadendo kacha ni twende Stamford. Tiende niya gimakore kod Chelsea Football Club mondo mi idhi achiel kachiel nyaka piny London idhi ne tugo makende. Kopogore kod mano inyalo yudo apiko odiechieng' kodiechieng', airtime odiechieng' kodiechieng'. Ere gimitimo mondo mi ibed jaloch yudi ber makende mikelo ni kod Predator. Dhi e duka mantiere machiegni kodi, nyiew math mar Predator, ibo yudo mawiye rachar. Ng'i gimondike buo wiye marachar no kato iore namba mar 29884. Chikiti en Predator mawiye rachar katiore namba mar 29884. Predator e math makende mosiro tuke mag Chelsea Football Club. Neler mathoth watudre wang'o nyango wuok tich nyaka tich abich mane nyakalondo mari mar Ramogi. The August school holidays are the perfect time to unwind, relax, and enjoy Kenya's stunning coast with View Travel's 3-day getaways. Stay in Mombasa on a full board basis from just 28,750 Kenya shillings via SGR or 44,350 Kenya shillings when flying. Escape to Malindi Watamu from 35,000 Kenya shillings via SGR or 45,000 Kenya shillings by flight. Bask in the Diani Ocean Breeze from 66,300 Kenya shillings via SGR or 49,300 Kenya shillings by flight, bed and breakfast basis. All packages are per person sharing and are inclusive of return hotel transfers. Book now and pay in installments with View Travel's Lipa Pole Pole option. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com. View Travel. Dream. Explore. Discover. Bedo kod dalani en gima yot mokalo. KCB Mortgage oyawne jo Kenya duto mondiki kod jogo matayo ohendnigi. Chudo bendo yawo iye e higni 25. Lim bad bengi mar KCB moramora kata or ote machuok indiko ni mortgage e namba 225222 kawuono. Marakamano nyakwara Mugajwang' en kanyo saa 2:50 mar okinyi masani. Na wacho ni kacha chenro ma bende tinende KCB sani koro kelo mami yot mar chopo lek mari mar bedo kod ot. Iluongo ni KCB 105% mortgage financing.
ma endi biro konyi kama duong' ahinya. Ini siemo to tingte gi kao Nyakwana Mugajwang. Parni interest rate chakore gi %9 kendo mae ber kodi yawe ne jo Kenya duto te okochuno nyaka ibed customer KCB. Parni idhi mana e office mar KCB man machiegni kodi kata branch margi to gibiro pimoni mathoth ahinya. To gima lichi ahinya eni kosemi konyruok ni machakore kod nyaka $1.5 up to 10.5 million Nyakwana Mugi. To idwoke e bwo higni 25 duto te ma koro ok thung'i mi yot mar bedo kod lek mari ahinya to mar ot ka. Gimitim bende inyalo oro ote ni mortgage e namba mar 22522 kata kidhie branch mar KCB machiegni kod tibro yudo konyruok makende. Namba bende 071177000 kata 072187000. Lim branch man machiegni kodi kawuono mar KCB mondo ichop lek mari. Ne jowa ma winja ka une diaspora ma en thuolo maru maber ahinya bende mar donjo chenro makamano. Koro inyalo penjo mari ka in go, inyalo wacho wachni ka in go, mar mondo mi jo KCB omi duoko e yo mowinjore kendo e yo makare. KCB Bank for People for Better. Sadek wadongi dakika moro mochiko kende e nyakalondo mari mar Ramogi FM Kachunja Luo. Radio Ramogi Kachunja Luo. Erokamano nya Senior Oloja na William ayudo ote mari kama bera ahinya. Asante sana. Philip Orwa erokamano ahinya wuod Migori. Okay, we have more money that can run free primary education and secondary education. We only need to stop suspending our census. Manika kendiko kanyo e ote mari kaendi erokamano ahinya. Victor, I'm working with some education institution and we'll be doing gimiluongo ni mapping, expenditure mapping. To gimaduoga fwenyo any chalkage mantie mismatch in terms of the numbers gi data mitiyogo e wach mar capitation for schools. Miriambo ng'enye ye kanyo. Nitie jopuonj madongo mag sikunde moko ma inflate the numbers to gido pesa mang'eny kuom sirikal. Kuom mano chenro ma sirikal biro go miluongo ni Kemischa samoro biro bedo game changer mar ng'eyo ni to ghost students ma are beneficiaries wang ni dhi bedo maonge. Erokamano ahinya Boaz Odhiambo, erokamano ahinya. Moroka endi bere wachni maka juma oyawre ahinya. An sirikand broad base ni okayiego kata nade. How much time should we accord them for them to deliver? Jakambogo Jerry Otho Jakagandiru Waziri Mbadi yomawuok Rangwe Kandi Road kabe osekete pesane to contractor biro karango mae gimo penjo ka. Erokamano ahinya. Moroka endi bere maka juma oyawre kanyo. Ndara mawuok Akadro Asembo Berodo chiengri akoja kukise bende penja ndara no ka. Erokamano ahinya. Obija Kalausi Jawaya ni medo msara ne jotije to kod somo ne nyithindo makiny ere ma important. Okay, nitie gibiluongo ni competing interest. Yiena wach ni okayie ni sirikal molori ni Ruto e wach somo nyithindo. They have billions to donate for church buildings and endless cash to dish out through the so-called empowerment program. Jowa ma wieno wirgo nade empowerment programs masani manarambe e thugul ni we will go nade kendo abro penja nena kendo wachni. Erokamano ahinya. Makamu mano wuda sere director broad based wacho Western Kenya region wacho kanyo ni maka jumana mor kaka Mheshimiwa Mbadi articulate weche ma endi kaka dwarore jopinywa obed gi horruok. Okay, ji penjo kanito horruok nyaka karango. How much time should we accord Mbadi, Wandai and the team mondo kawane that tijgi? Mae penjo ma ano kanyo kipenja kama ng'eny. En Sadek odong deka moro mauchiel kende e nyakalondo mar Ramogi FM. Ang'o mamiyo wich ok diwil gi chiemo? En bedo gi mor kanyakla, hera mar adier kod ilo. Farmers Choice loko ngima ma kawaida bedo sigana nikech kiyiero Farmers Choice ok ibi yudo mana chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Na wacho ni motelo kacha ni nitere chenro mabende duong ma ahinya mabro bede county ma Kisumu kanyakla kod Kaluo. Wibende kekwe ni Ramogi FM kanyakla kod M-Pesa kelnu M-Pesa sokoni kama bende wabro bede kod roadshow maduong ni tarik 28 wuok tich
wachake mana kod Migori Town, wadhi Uriri, wadhi Awendo, Ranen, Kitere, Opapo, Rongo, wadonjo Roji Kopany, to watieko kod Homabay Town kanyo. Rad kod jolendo mag Ramogi Radio, Kamuti Kasuku Rafael, min Jaki bro bedo kanyo, Atito Kafaya bro bedo kanyo, kachiel kod team mar Safaricom, M-Pesa, DJ Vic bede bro bedo kanyo kod Mogajwang, kanyakla kod Nyongolo mawuok e piny Luo bendo enobed kanyo nyakwar Mogajwang. Wanabed gi Othicho Jasuba, kachiel kod Musa Jakadala, M-Pesa Sokoni Shopping Festival Beneriti City ma Kisumo. Abro na lidho ni alidha kako pange nyakwara Mogajwang mano day 1. Aito wanabed bende gwenge mag imbo mar piny Kenya, nikech jowete wa majo Kisii bende bro chako kod Kisii gidhi Keumbu, Keroka, Nyansiongo, Chepilat, Ikonge, Kibirigo kod Nyamira tarik 29. Tarik 30 gin Majengo, Mbale, Chavakali, Lurambi, Lubaho, kambi ya Mwanza, Kamukuyo, Achwele kod Bungoma. Eka tarik 31 gin Busia, wadonjo Ugunja, wadhi Bumala, wadhi Busia, Bumala, Ugunja, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye, to tieko kod Bondo. Man tarik 31 dweni higane. Kadwe oloko tarik 1 dwe manyien mar 8 wan Kisumu, wadhi Ahero, Awasi, wadonjo Katito, to wadok Kisumu Kondele kanyo. Kabedo wanabede kod nyasi maduong'ni iluongo ni M-Pesa Sokoni, mane kaka wuoth biro bedo nyakwar Mogajwang. To bende gima nyaka ing'e en ni mopogore kod mano, wanabede kod joma biro bedo ka uso mwandu magen go, simbe mag ong'we yamo, gige ot mopogore opogore, chiemo no bed kanyo ma iluongo ni M-Pesa Sokoni Festival, ma bende gik moko te okeni ewi tado achiel. Bang'e wanabed kod budho modhiambo ma iluongo ni M-Pesa Nation Style. Wabiro Kisumu dala tarik 2 dwe mar 8 igani. Wabiro rado kanyo Jomo Kenyatta International Stadium Mamboleo. M-Pesa Sokoni Festival bro bedo odiochieng' tulu kochakore saa 3 okinyi nyaka macha to ng'anya kwara Mogajwang. Ni mar wanabed kanyo kod mwandu donjo en nono, in biya kijaiga mara 18 e budho modhiambo nyaka ibed kod opande mari ma imanorigo kiting'e lweti. Ramogi Radio, Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Ramogi? Oyawre. Machiegni? Nyakwar Matengu machiegni? Oyawre machiegni? Jowa. Okay. Olal na kendo. Ramogi? Wodi Oyawre. Ma Jacob Pudo Woodlambwe. Jacob Pudo machiegni Woodlambwe. Anto gima dwa penjo mana CS ndadi. Yes. Mana chalo kama. Dadi ti maonge serikal. Mbadi nego serikal seriously. Kendo weche mag housing lobby ne onge. Ni winjo kwa siti moko no gwe serikal mo wach malu kendo we ins mane pesa biro kod serikal. Kendo no we kaka ne pesa wuok kaka ne pesa tiyo. By the time mane Kibaki ne nitie loch, ne onge chulo school moko makata mana pesa penji nok chul. Only secondary mane chule pesa. Pero sani hint mano ng'eyo kaka ne pesa donjo serikal sama nonge serikal cha. Yes. Dak mondo mi ong'iswa mondo wang'e kaka ne pesa donjo serikal maromo kama. Mondo mawuok en kama. Molo ing'eni sani giwacho malong'o ni gimedo jopuonj pesa. Kendo jotij serikal ma gimedo pesa. To komor mana inchi ma nyathine somo skul. To inyore. Koro gin owuon. Dage kuongi ng'i maslahi mar jopiny machulo osuru. To giwe ng'i maslahi mag jok matiyo sirikal. Okay. Mondo mi koro ong'iswa kaka ne pesa donjo ka by the time manonge sirikal ka ong'iswa ni to pesa ka ne donjo nang'o to ne giwuok nang'o to ne gitiyo nang'o momiyo sani koro dwa pando dwa adiera mantiere. Okay. Erokamano ma Jacob Pudo Woodlambwe. Erokamano Jacob Pudo, ing'eyo ni wach mar golo oko pesa mar penje Uhuru Kenyatta mane owacho ni penj mar NEC mar KCSE gi KCP koro kik chul. Ndalo Kibaki to ne ichulo podi. Ndalo Uhuru ema nogole wach mar chulo pesa mar penj ma koro nokaw ting'ne serikal. Mane diri mar wach manitiere kanyo. Kata kamano wacho ni ang'o molokore. Nitie gimoro ma iluongo ni collective responsibility e cabinet kanyo.
makata ka wach moro rach ni dei kaka waziri to ka ji oseyiere ni en decision mar cabinet to in ok ni dhi ataro gi wachno nikech nitiere oath kuong'ruok moro ma itimoga e cabinet. Mane momiyo samoro beto nyalo bedo nopogore Jakopuda. Abro kawo simbi tok weche majin masadek nyakwara Mogajwang to gie sani pod amedo ng'isi chenro mar Safaricom oikoni e counties ma Kaluo gi Imbo mar piny Kenya mangima. Deals nitie kanyo mapek nyakwara Mogajwang, mali safi bei ya jioni all day, smartphones nitie, mwandu magoti nitie, electronics nitie, beauty kod fashion products nitie, chiemo kod math nitie. Bi mondi yuore nyasi mar M-Pesa Sokoni Festival, iyud mwandu mathoth dala Kisumu tarik 2 dwe mar 8 wan Jomo Kenyatta International Stadium mano mambo leo kanyo. Kama bende M-Pesa Sokoni Festival biro bedo chakre saa 3 okinyi kama biro yudo mali safi. Bang'e odhiambo M-Pesa at 18 wan kanyo kod sherehe kochakore saa 12 mar odhiambo nyaka che. Donjo en nono, bi mondo icham golo nyakwara Mogajwang. Ng'ata ma iko sechopo 18 and over kende opande mari nyakiting mane gima nyaka ing'e. To mano bende nawacho kacha ni nitiere chudhe moko masani koronre nyalo kotie simbi nyakwara Mogajwang. To kineno ka ng'ato dwa kwalo pesi e M-Pesa ka e yor miriambo, ibiro ritri nade? Abiro ng'isi tok weche manyien ma saa 3 okinyi ma kawuono. Kete mana ka. Matuche kor gwenge gi Vincent Otieno. Oyaore nyakwara Mogajwang kendo machiegni weche moko ma ok kare ma bende osebed ka iwacho ewi tuo kata ewi kute makelo tuo mar ayaki. Ripoti yangu ni momiyo oganda mathoth koro bedo gi luoro kendo mano ok migi kawo thuolo mar dhi mondo mi koro ging'e chal gotenre kod weche mag kute mag ayaki. Ewi mano jolony e weche mag thieth koro kwayo oganda jo Kenya mondo mi koro ket tenge luoro makamago kendo nyadi mathoth gitem ka gilimo ute mag thieth mondo mi ging'e chal magi kolure kod wach kute makelo tuo mar ayaki. Unyanyapaa unatoka kila mahali. Hakuna haja mtu awe muoga kwenda kujisaidia maisha yake kwa sababu mtu mwingine atakuangalia vibaya. Na public pia inajua ni kuna umuhimu. Virusi zinaweza kumpata mtu yote. Kwa hivyo hakuna haja ya mambo ya kuletea wenzako stigma. Tunajua stigma bado iko, lakini kiwango imepunguka kiasi. Bado tuna nafasi ya kupunguza kiwango ya stigma nchini. Kwa hivyo ningeomba Wakenya wenzangu, wawe ni kina mama, wawe ni wanaume, waweze kuchukua nafasi yao, waweze kujipima. Weche mama kunya kwar mogi kaka yo mar geng'o landruok kute mag ayaki kaunti ma Siaya, riwruok moro ma otisi ni Bellona Enterprise ka omakore kod machielo ma ong'ere ni Africa Enterprise Challenge Fund ochako chenro makoro geto ting'o malo yuto mag joma mine e gwenge makono. Apisa maduong' mar riwruok mar Bellona Manobela Akinyi wacho ni dhier ema koro osebedo ka nyalo landruok kute mag ayaki e gwengego. George Amolo giler mathoth e wach ne kowuok e kaunti ma Siaya. Kaluwore gi jata yore tich kar riwruok midendo ni Bellona Enterprise no Mikae Bella Akinyi, mai chenro mane gichako mondo mi okonye duoko chien landruok kute mag ayaki e dho wedhe ma alworano. Nafwenyo ni e dho nam weche mek jaboya ng'eny emomiyo iyudo ni HIV landre nikech ng'ato nyalo bedo gi jaboya 2, jaboya 3, jaboya 1 nyalo bedo gi mon mang'eny. Koro iyudo ni tuo achiel landre. Koro mane emomiyo ineno ka narango community kaka ji odhier ta awacho ni yaba marech onge ni ang'o mamuono mon gi bende mondo gidonji gibende gipidh rech nikech pidho rech ni nyalo timore nyalore. Koro kae maber ne ka Africa Enterprise Challenge Fund nobiro. Koro wan wacho ni wanyalo miyo gi fingerlings, wanyalo miyo gi chiemo to ginyalo konyo gi mondo giyud kata cages kamano. Ka Diana Mithuke mar riwruok machielo midendo ni Africa Enterprise Challenge Fund wacho ni thor margi maduong' ne neno ni gimiyo minego eko mijing'o to kod teko kata nyalo mar timo handrech ma okoro chira tichgi ahinya to gi joboya. We have around 600 women organized in groups of 20 who are already engaged in cage fish farming. So the objective of this program is to empower women to be able to sustainably engage in aquaculture. This program has a target of saving the women from the sex for fish practice, which is a discriminatory cultural norm, and also empower them to be able to participate in their blue economic activities fully. Nyoge wacho weche gi yodho wath ma Kugwari Central Sakwa Bondo Sub-County, kama mine manie chenro mar pith rechno kotelnegi gi Rosa Koth lero ni chenro ni oseloko ngimagi. Bolena kae wapidho rech kendo mondo mi watim pur mar rech mondo mine kik thagre kor gweng' nikech nitie jok miluongo ni joboya gi osebedo ka sando joma mine sana nikech ka in gi jabochi to jabochi maybe en ng'ama dichuo to dwaro ni mondo oharasti mondo komiyi rech.
ama otimni timbe moko ma ok owinjore. Mano emomiyo wapako Madam Bella kuom kelonwa project ni kaachiel gi ACF. Wach manotiel gi jowadgi Immaculate Penina to kod Mary Atieno. Chon ne ji paro ni mon ok nyal dhi e nam, mon ok nyal idho yie, mon onge gima nyalo timo kuso kata lupo. To sani pidho rech omiyo wanyalo wuok mwadhi e nam mwapidh rech, kata chiemb rech gi waloso ka kendwa mwausgi. Kendo waseneno ber through this. Wanyalo wacho ni ma is a training nekech osekonyowa. Ne Radio Ramogi e kaunti ma Siaya, an George Amolo. Edo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Sirikand kaunti ma Nairobi ogolo chik mageno jodak e kaunti no ewi wach nyiewo chiemo kaachiel kod gik mamoko ka owuok kuom jouso ma chik ok opuodho. Lipot bende yango ni ma en koluwore gi bedo ni nitiere kaka jogo bende osebedo ka chwalo ohala ahinya mag chiemo kaachiel kod gik mamoko. Wachore ni gigo ma giuso samoro chal ka gima nyalo kelo ng'ikruok ne ngima oganda. Ewi mano, apisa ma ochung'ne weche mag ler e kaunti ma Nairobi, Geoffrey Mosiria, owacho ni ng'ata mane yudi ka nyiewo gimoro amora e kuom jouso ma ok opuodhi kata ma uso kama ok opuodhi tibiro maki kendo ibiro tigi koluwore kod dwaro mar chike ma pacho ka. Ma biro sida bende koro mutni osewuok e kind piny owacho mar kaunti ma Nairobi kaachiel kod jogo ma chwalo chenro magi mag uso, ka koro giwacho ni piny owacho mar kaunti no ok osemiyogi alwora makare mar uso gigegi, nimar koro kaka yo ma askeche mag kaunti no timore kodgi kelo negi ng'ikruok maduong' mokalo ne chenro mag ohala. In the first place, you are not supposed to be on the walkway. Hawkers wote nataka kuambia watoke. Waende huko chini, watoke. Na sitaki ionekane kwamba tunawadhulumu kwa sababu wengi wanasema ati we are harassing hawkers. Me, I'm not harassing you. Ukiangalia hapa, huyo ni mtu amefunga njia. Walkway mahali watu wanafaa kupita, watu wanafinyana hapa. Kwa hivyo, nataka wananchi wa Nairobi mnapotembea town, kabla mwanze kusympathize na hao watu ambao wanafunga njia, na nyinyi pia msinunue hapa. Taanza kushika wale wananunua kutoka kwa hawkers wenye kwa illegal places. Tukipata mtu ananunua kwa hawker, huyo ndiye atashikwa sasa. Kwa sababu tukishika wale wananunua itapunguza hawkers kwa walkway. Weche moko nyakoro Mgajwang' en ni jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori ogolo siem mager ne jokanyo magi moko bende koro osewuok ayanga kendo koro gichwalo nyime ajenda mag jotelo moko mag siasa e kaunti no. Kolure kod kolure gi andika bende ne osom gi jagoro mar bunge la wananchi e kaunti ma Migori Mano Timono Miti, yani koro tend bunge la wananchi mar kaunti no ong'ado mar bedo ni koro bro bedo riwruok mano modiedo kar kende ma ok yiengre nyakonchiel, kendo ne olero ni gibro kelo ji duto kanyakla mondo mi gisund jotelo moko e kaunti ma Migori mondo mi otine jopiny kaka ne regi singo e kinde kisera mag ombulu. Kuok e kaunti ma Migori, jafwamb marwa Joja Molo gi ler mathoth e wachni. E twak margi manosom ko jagoro margi Timono Miti, jokanyo mag bunge la wananchi e kaunti ma Migori wacho ne gin nyaka koro gichung' kod jopiny, kendo ok jotelogo moyier kabede koro gisiemo jokanyo mag bunge la wananchi mabede nyaka sani koro ongre konchiel kuom josiasa. Omiti wacho ni gidhi kawo okang' mar chik ne jakanyo margi moro amora ma ibiro yude ma osewuok apiaya ne koro gisiro moko kuom josiasa e kaunti ma Migori. We have also resolved to be non-partisan in terms of political engagement and work towards the interests of the people. When our leaders are working towards the interests of their people, then we shall support that. We have also resolved to be active in community awareness in various issues affecting them and also be part of community resolutions. Bende ko macho kanyo mabunge la wananchi e kaunti ma Migori bende koro siemo jotelogo moyier e kaunti ma Migori ma osebedo ka koro iteno kod tulo makinde ka kinde e kaunti ma Migori. Migori osebedo gi nying marach e weche samoro amora ma josiasa owuok ne dhi kamoro ma ji ogadha ma gidhi mondo girom gi jopiny. Ok wagombi kendo ok wagomb wach moro mar violence ma wuok kuma josiasa nitiere. Akwayo jowa jotendwa ma Migori County kindly bederu piny mondo usomrwane. Ok wadwar kama kudhiye nubedo nudwa chako wuoyo, udwa chako address jopiny to en mana dhawo. Nyati kencha waneno ka gimoro rach kendo ok wang'eyo ni the county security chalo nade. Nonego bed ni ng'at mane waneno gi beti koso beti cha. Nonego bed ni waseyudo. Jakom mabunge la wananchi e kaunti ma Migori Charles osewacho ni ogibiye mondo telogo moyier koro ti kod rawere e kelo koko. These issues of violence, it has been something that has become rampant in Migori County, and especially it is initiated with some of the politicians around. That one we must say. So whoever
that is ready, who thinks that maybe Migori belongs to him or her, Migori belongs to the people of Migori. And we are not going to encourage issues on violence. Romono mano kelo jokanyo mag bunge la wananchi bedo ni obedo mano matieko ruok maus bedo telo mag bunge la wananchi e subcounty no ma Suna West. Watieko kendo nitiere ofis mar Suna West manyocha poko oyier sama no wayiero ne ok oyiere nikech nitiere wrangles e leadership. Koro kawuono wayiero kendo ji ok mokaw kaka office bearers mar Suna West. Wan gi Fredrick Ouma Rashid kaka jakom, Winnie Atieno kaka jalup jakom, Tobias Odongo kaka jagoro, Catherine Auma kaka jalup jagoro, kod Dave Otieno kaka majority. Margaret Aluoch, menja kanyo mabunge la wananchi e kaunti ma Migori, ne okwayo telo mabunge la wananchi e kaunti ma Migori duto mondo koti kamoro achiel kendo kedi ratogo mag Uganda. Kaka sub county mawendo wagomba kom mar jakom ni omiyo sama ugweyo sewe to wato wariwe lwedo wabro luongo yiero wa mondo wambe water kom no kuma chielo. Ano jotelo moyier chunguru motegno weche mag awinjo weche magore kongi koni tiuru gi momiyo jopiny omiyo bunge la wananchi ni nitie. Ungiso gi chike mabe monego beni giluwo ka nitiere gimoro maber utimo. Nenya Kalondo maramoiko ke kaunti ma Migori. An Joe Juma. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Nyakwarany mogi nyadi mathoth oseng'ere ni ting' mar pidi en gino bende owene joma mine. Kata kamano nitiere kweth moko mag joma chuo mawuok e gwenge mag North Kabuoch mayudore kar chung od bura Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay. Malipoti yango ni koro ikawo namba e weche mag pidi kendo rito nyithindgi e seche ma bende min utegi onge. Kata bende ting'no nenore ka gimen mar joma mine kamano. Chuogo to koro wuok mar neno ni girito nyithindegi kaka ileronwa gi jafwambo marwa e kaunti ma Homa Bay Ali Abich. E gwenge mag North Kabuoch e kachuru bura Mandhiwa, riwruok moko mar piny owacho ma ong'ere ni Child Fund marango ngima nyithindo ma hikgi ni e kind 0 nyaka 3 mar neno ni gidongo e yo mowinjore ne ochako chenro mar chiwo puonj ne wuone e gweng'no e ber mar bedo machiegni kod nyithindo ka gikonyo min utegi rito nyithindgi e yore mopogore kata e seche ma min nyathi onge. Lucas Onyango en achiel kuom wuoro mokawo ting' mar rito nyathine, kawo pire kata e kinde ma min ode onge, kawo koni kuom thuolo malach. Thoth joma chuo bolo mana ting' mar rito nyithindo ne joma mine kendo gibed gi thuolo mar ng'eyo kaka nyathi onego bed ni dongo. Asebedo kuom ng'eyo mang'eny ni kare nyathi onengore waseya kaka miyo gi wuoro ka wan e ot. E gi chon ne an kuom kia to gi sani koro kawuono an kuom ng'eyo nikech nyathi kare en marwa ji ariyo. Onengore ka min gi onge to an ema dong' kaka ng'ama rite ma ok onyal yudo hinyruok moro amora. Omiyo kuom mano ka migawo ni nodonjo mar Child Fund, asebedo ka ang'eyo ni kare nyathi kama min gi onge to an ema dong'. Onyalo denyo, tanyalo ruone nyuka, kata anyalo tedo ne kuon mocham, ka nyathi moseromo chamo kuon. Anyalo chwako ne kata chak momadhi. Ka sama min gi onge, kata kopo ni odhi oko e lepe manorwako, to an kod ng'eyo sani nonego bed ni alonyo gigo, taluoko. Lucas wacho ni wuone makawo ting' mar piro nyithindgi e kinde ma gidongo, ikawo kaka jogo maonge duol e utegi, kawo koni ber mondo miyo kaachiel kod wuoro kawo ting' maromre mar rito nyithindgi. Tiere chwo mang'eny mosewacho ni chi ng'ane oloyo, chi Lucas ni oloyo Lucas manade. To mano ok rachna, nikech sama rito ngima nyathina ka nodwanyore to aywe kata kawe to loko ni lewni to aluoke to aneno ni ngima nyathina ema kinyne kony. Koro miyo kata ka ng'ato to nano ni chiega oloya omiya tiyo nyaka tiji monego kik ati. To mano ok ochuna nikech an atiyo tija. Nikech seche duto te an ja business. Kada wuok kadwa dhi kata chiro, arito nyaka nyithindo anga skul samoro adhi chiro leta was. To nyaka nyoche wach ni chakre an gi kwe kadwa dhi chiro to kopo no onge nikech ng'ama de chuwuodhe ne ng'eny tagone mana sim nada wuok koro bing'ina nyathi mama ting'o nya ich e yie dweche 9 monyuol nyathi koko chako pidi machiemoro nyathi wuothi nyathi odong' e wiye makata nyathi oyud mana kadwanyore ok nge ng'ama ng'iyo en ma en godo kende ka ji chieme mesa kik iket nyathino kama chieme biro lilo na kado. Moko kuom joma chuo ma bendo kawo ting' mar piro kendo rito nyithindgi wacho ni puonj ma giseyudo wach rito nyithindo miyo gi mijing'o mar bedo machiegni kod nyithindgi ka gikonyo kata min utegi tero nyithindo e klinik ka gijiwo joma chuo mondo kik we ting' mar rito nyithindo ne joma mine kende. Moro yudo ka min nyathi odich, koro kopo ni ikawo jukumu mari ma ok ikonye, tiyudo ka
pek bedie to gigi duto bedo mana mayot kwa bedo piny mwakonyore kaka luore kaka wapuonjore group kanyo. Koro wapuonjore gik mang'eny e weche ler, e weche rito alwora, kaka alwora nyathi nyalo bedo gi kwe, kich kwariwore pamoja to nyathi bende dongo kohero waduto te. En mondo mi nyithindo ma wan go odag e ngima mowinjore. Koro kano wadonje mondo mi nyithindo odag e ngima mowinjore, asebedo gi mor. Coordinator mar Child Fund Mary Ochieng wacho ni chiegni kuom nyithindo 100 manie kind higa 0 nyaka 3 43 ok dongo e yo mowinjore nikech giyudo arita makare kuom jonyuolgi, kendo mane makoro miyo gidhi nyime gi chenro mar puonjo joma chuo ber mar kawo ting' mar rito nyithindgi. Watemo puonjo caregivers yore mabeyo ma ginyalo rito godo nyithindgi mondo nyithindo dong maber. To nikech seche mang'eny yudo ka nyithindo hinyore, kendo statistic wacho ni kuom nyithindo 143 kuomgi ok dong maber mowinjore mondo mi obed gi full potential margi. Mano en atamalo mang'eny, omiyo chuno nyaka walok kaka wang'iyo nyithindo mondo mi nyithindo gigo mowinjore manyalo miyo gidong e yo makare, momiyo gibed joma dongo manyalo chopo dwaro monego bed ni gitimo. Ne Radio Ramogi kowuok e kaunti ma Homa Bay, Yan Ali. Imedo winjo weche matut e kor gwenge gi Vincent Otieno. Gi lipot mar Alia Beach ewi joma chuo ma bende koro kawo ting' mag piro nyithindgi koge kaunti ma Homa Bay e gwenge mag Dhiwa emochope giko mar mi weche manyien kane gin mago motuche kor gwenge nyakwara Mogi. Watudre ka ng'oromo saa 7 thuolo buduoka kendo mar mi weche manyien ka gibro bedo yor adimba. Nyinga Vincent Otieno. Suya mamit mar ringa nguro seche magokinyi, sauti masmoki golo seche michiele pacho, ndadhu mamit mar ringo mobul. Farmer's Choice oken mana chiemo kende, en gimi winjo e dendi nikech kiyiero Farmer's Choice okibiyudo mana chiemo kende, ibiro yudo mor mochwere. Mondo kwa odari mower kod jakoyo kaka stetun mari D*811*414 hash. Ni mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mondo kwa odari mower kod jakoyo kaka stetun mari D*811*414 hash. En ng'ano manyalo bedo gi geno kuome. En ng'ano manyalo gi yie ni nyalo tero nyithindo e skul kendo duoko gi kok e skul. En ng'ano manyalo geno kuome gi osiki. En ng'ano manyalo geno kuome ni nyalo teri tich kata kain kod safar ma idwa dhi seche mag otieno. Wakelo ni Wigo ma en yorot manyien ma in kod ogadier ma osete ma oyud ne en kare. En kod joriembo ma nyalo bedo gi geno. Nitie pesa ma iduoko ni kaka jawuoth sasa ma itiyo gi Wigo app. Download Wigo app kawuono ko Google Play Store kata App Store kata ndikote machuok ni Wigo kasto iore namba mar 20425 mondo idhi safar ka in gi chir. Wigo, let's go. Qui dit que Mimi le premier alors que le chèque n'a pas mon amitié.
nasalela ki bible kasi osaleli na yo journaleo mamika haba diamant yotelinga kuveve na baproje nanga mwana mobali oyo mama welimba mabana Kiki le pétrolier le prince Aladdin nazalaki kaka mwasi alibabe bisengwe pa basusu Eric Didier nasalelaki bible kasi osaleli registre de commerce Reine Alison Lemumba yotelinga kuveve na banzela na barage domeo le spécial Dominique Okemba DG Bilao kaka maloba oyebisaki nga okobalanga lelo ekomi contraire yo néglige moto alingaki yo na ntango ya mpasi yolandi moto alingi yo mpo ngindi un jour okokoma na yo vie patapata Zaina mwana mbwama Christian Peugeot Investissement bolingo na yo intemporel jamais cause à l'oublier Sam Bengombei jamais cause à la remplacer Jean-Marie Kassomba Kudura Kassonga betalatisaki ngai yango nze eleko kelinga na loboko garanti ya twa mwa nzambe banaza asisenga moto babenganga mosika na Alain Nzambe nzambe nalonaki eteli ya Edi Badiata mokombosa boyiboli ya ayo kinoze moto nalingaki alia asimbelinga fimbo tushe na kare kobeta baponi onadinyo antiseptique epimisi verité oyo abombelaki ngai lokola sango aza nayebi jutie te kombata sekelelanga mama ye oyebisa bato tekeka notokabwani minzole esali mbongezi otikikakasete bolingo ekomi lokola likate ya mwamba ebimi na poshe ya ndoki kobanga oye edomine basantima ya kolia esengi baprofete baya kobenisa yango amumanga ezangi moto ya kolimbala yango nakende matina bapakizenga na tula bapeple eske naza merci na bino eske na be atula yande apesa na ye Iwinjo Claudia ikia betalatisaki ngai yango nze eleko kelinga na loboko garanti ya Jean-Pierre Ayale banaza asisenga moto babenganga mosika na bolenge nanga etape nalonaki eteli ya Fredi Okunji mokombosa boyiboli ya ayo kinoze moto nalingaki alia asimbelinga fimbo tushe na kare kobeta baponi Ibrahim Elaj antiseptique epimisi Claude Olubwa comptable yo abombelaki kia Claudia Sassou lokola sango aza nayebi jutie te kombata sekelelanga Ibrahim Lungu oyebisa bato tekeka notokabwani minzoli esali mbongemi otikika na sete Pacho Muluba Kimia ya Wolo Makani de Paris Benjamin Militoni Arnaud Technologie Dodo Wechi Eric Chikuma Patrick Mouyaya Elvis Sugar Alain Mopé nakoyokela moto te professeur nasakelaka songo kote bomba betalatisaki ngai yango nze eleko kelinga na loboko garanti ya twa mwa nzambe banaza asisenga moto babenganga mosika na bolenge na Iwinjo mokombosa boyiboli ya ayo kinoze moto nalingaki alia asimbe
fimbo tushe na kare kubeta baponi Ronaldinho Antiseptique et mes sévérités Abomela kiki ya Claudia Sassou Lokola sangazana yebi Romanda sekelela kama mae Oya bisa bato teke manoto kaboni Zanyesa limbonge meoteki Tonton Lama Invincible Pesa nzata motono Pesa na moto nzatano Zoto na naenda na kafrashile pana yo Lidia shako mama kutala na yele Harmonie la chinoise na Bundes Ah non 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 Roger Ipuna Ah non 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 Elsa Lokanga Chalei Chama le nom sans rature J.R. Jinza King George Club 144 Beloti Ilanga Béa Belibis Salimouane Jennifer Panzo Pati Bokanga Blandine Kandolo Le Seven Nabraza Hugues Ngolomele Monsieur le maire Ange Nkoyi Évangéliste Magistrat Chamala Daddy Kimberly Méthode Rami Amissi Premier ministre Nkongoli et Aboka Boka Commando Motote Etienne de Berne Mimi Mpongo Honorable Serge Kayembe Fatou Bofat Sadek gi prario gabirio mar okinyi tilo mogik mar Kogwen Mosir kod NCBA Bank ma okelo chenro kagitiyo gi Safaricom miluongo ni M-Shwari mami yot mar timo chenro magi mag keno mag hola e yo mayot mana kod simbi mar ong'we yamo. Inyalo holo pesa sama kamoro ichope giko ma imanyo to kiyudo inyalo holo nyaka siling 250 duto te dhi mana menu mari mar M-Pesa iyiero loans and savings igwelo kamodik ni M-Shwari ti request loan parni nyakwara Mogajwang kikimoki to kaka inyalo yude yot ndi kaka medo kao tiduoke wang sa limit mari bende medore jipange na M-Shwari because life doesn't wait neither should you and Sadek gi prario gaboro tilo mogik abro mi thuolo ka wacha koda nikech ang'eni tilo mokalo chien kacha okwagomba kaka ne wachano Nzete betelankake Ebangaka te likolo yinda Osaka ngele Mokolo emolai Ozanga koeba Eya liwa ya ndambo La préférée là c'est la journanga Ndango koya sans témoin ni jugeur Lilita nanga kombo nangwa muna yo
nakokufa te soki nanolingi ngai te. Otikela moto mosuto mo liwano ebandi. Aya. Moto yose utia yere mo. Amotema venanzoto. Tikotika kaye izole. Tikotika kaye ilwanye. Akoya koko mashiaresho. Koswa moto tuanzela. Mama rokia motema. Boma mwenda misweti koyoka soni bambangu basala banoki bawela lisose malimbi bambangu basala banoki bawela lisose doucement oya ngai na mwana mama bolingwa bosengo bolingwa ipanda ya ngai na mwana mama bolingwa tous les temps bolingwa vérité atana komi avion wabina kokende yonde aéroport atana komi ndeke mpona pimbwa likolo zalwa yanga mapapu o malembe oya biso se malembe doucement oya biso se doucement ayoleli ya ngai na yo bisengo ya biso mibale ata balobi baloba ata bafingi bafinga ata bayini bayina ayoleli ya ngai na stefe bisengo ya biso bala joye ata batongi batonga ata bayini dompiero ata balobi baloba bonganya GG mwalimu godard bobengana dompiero mavungu soki ososinya moto na motema tikosalaka ezalazala akoyokoma chien méchant koswaswa bato partout ekachakachaka ngales Stéphanie Stéphie chaka ngales edompiero mavungu salaka ngave wademe ezalitika na linga bende inyalo kano pesa kokalo kuom chenro mar mshwari. Gimitimo yot ndi mondo mi dongri pile ka pile nyakwara mogi kido kawuono gimoro ma bet bop iparo kiny kamoro nitie gimoro migeto time ngimani inyalo chake mana sani kamoro dwe mar 12 ka iwacho ni higa ok loke kapok atimo ABCD to kata kamano magite nyalo na timore kichandri maber. Ma momiyo sani mshwari kero ni yot mar timo kamano. Dhi menu mar M-Pesa yiero loans and savings, dhi kar mshwari tiyiero lock savings account tinyalo twe pesa ni kanyo, inyalo kane kanyo ka osechwiny maber moseikore mobop inyalo timo godo gima idwa ne tim no. Jijenge na mshwari, save smart, live better. Mana kokale Ramogi FM kar chunje luo. En Sadek gi 33 mar okinyi masani nyakwara mga juang.
Chacho Ezamai, le roi des bêtes, Mibaramo. Maleme, Maleme, Angada, Dusema, e Maleme, Monstileka, Maleme, Maleme, Angada, Dusema, e Maleme, Mamuluje, Mame. Yoka bien, Mokolo mosusu ovanda omituna yo moko, soki motema na yo ebonge sukola na mai ya nkamba. Enemi na yo nga na moni ezali se yo moko, tika kolukelanga minondo po bamoyemo boyemwela ngai ngai yango lelo moni yango ngai. Eske otondaki te tamboliaki yango komonanga ezali nana amama ye apapa ye osadami sene Dubai na Vatican yerkirole na masapa mose Kerno Kissé à Brazza Malembe tout le monde Malembe Andrada Dusema et Malembe Ana Kokumbele Mamea 5 sur 5 Bana mamela utakingwera takikubele Bako bako luba luba Bako bako luba luba Bako bako waye waye Bako bako kosana Ligoma Nzamera likolo kutu atanga takera site Asala masaya Asala mabele goyo Asala masaya Shenge Udamali waye Santana moye Asala batetela Ikwele Hier Sokata Tiens-nous la ville Yesu se bato ya pesa kimbisi pe mapa Asala ye babe ogo Babakela kuze Elo wana moike Nangoma ya kondoka La panthère Ngosanga Tanga ngombo ya bato yo sala bango mabe Ekuta basalisa yo Osama reconnaissance Mama poto Ikolete Kongola motema nzamba Kota puna Maxime Grandzian Sala vina mbangu mbeko kosuka se échec Motema ya sago Ezana assurance Motema ya pio Kende liboso Motema kipepila Kokobeta mabaku Omonange salinena Amama ye Olutelito Afura mambo Damien Moreka Ejise Mwalemo Ableze Banganya Pepe Sovi Abidjan C'est le papa top Mokolokolo La force de réaction rapide Nangate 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 na bolangwa Nangate Modogo Samba Ibrahim Halemba Uka epai na susu mangula na yo Yezangate yo Encore une fois Malembe Andrada Na Mokolo Tulizana Olesha Niamasha Kineke Malembe mwana mama Ia Lukaka makambo oyo kukoka Ia Futuka kumanima Mukulu nzeta nzube sekele na yango ndoki mpe na ndeke Biso bakokombele mpoza biso na moite na butu pete Avenir eza dome na nzambe Kombo nange salinuna Tutu roba Isebola Suga mbundo kuntere Kachipiki tenge Ikabe ya tembo Awabe, lotabe, mwanango, boy bikate.
sur problème. Consti Eka, Lionel Sosé, Basombaka et la mana miso à Kokangate. Chérie, I love you. Chérie, I love you. Chérie, I love you. Mama, I love you. Nzola, Nzola, Ngaya, Banzola, Nzola, Kegika. Chérie, ce que l'ina kanga, l'obela kanga, vérité. Charme et indiscrétion, Lionel. Papa Pimsa, et papé, Fatou Ndele. Zaza la Sepa, Leti Eko. Corinne la Tutsi. Pipina. Ils avaient 12. Problème sur problème. Consti Eka. Lionel Sosé. Basombaka et la mana miso à Kokangate. Chérie, I love you. Chérie, I love you. Chérie, I love you. Mama, I love you. Nzola, Nzola, Ngaya, Banzola, Nzola, Kegika. Chérie, ce que l'ina kanga, l'obela kanga, vérité. Charme et indiscrétion, Lionel. Papa Pimsa, et papé, Fatou Ndele. Zaza la Sepa, Leti Eko. Corinne la Tutsi. Dakika 44 tok saa adek tilo mogik mar kogwen e nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje luo. Nawacho ni kacha kokalo kuom chenro ma iluongo ni M-Shwari. En gi thuoke ariyo. Thuoke mokwongo nang'isi ni en mamiyi yot mar kawo hola. Kanyakla kotimo godo yore gi mamoko. Kik imoki to M-Shwari sani koro yawoni thuolo matimo kamano. Kuom mano dhi mana M-Pesa menu, dhi loans and savings, gwel kama ondik ni M-Shwari. To kaka imedo kawo hola tiduoke wang' sa, limit maricha bende medore nyakwa Ramogi wang'. Jijenge na M-Shwari because life doesn't wait and neither should you. To mogik tik en neno ni bende ikungo kadipo ni nitie kod pesi moro midwa ni kun, to nitie gimoro midwa ni tim mbele ka. Mae sa maber ahinya. Kana matin kidam. To chieng' moro achiel ibiro yudo ka in gi pesa ma kore lach manyalo konyi timo gimedwa ni timno nyakwa Ramogi wang'. Gima ber ahinya, onge form ming'isi ni nyaka ijaz ka, onge bank midhi riedo, oyot mana simbi kende. Idhi e menu mar M-Pesa, the loans and savings, igwelo kama ondik ni M-Shwari ti igwelo kama ondik ni lock savings account. Mabro mi kwe mar chunya kwa Ramogi wang'. Jijenge na M-Shwari, save smart, live better. Kokale nyakalondo mar Ramogi FM kar chunje luo. Suya mamit mar ringa nguro seche magokinyi. Sauti masmoki golo seche michiele pacho. Ndadhu mamit mar ringo mobul. Farmer's Choice oken mana chiemo kende. En gimi winjo e dendi nikech kiyiero Farmer's Choice okibi yudo mana chiemo kende. Ibiro yudo mor mochwere.
Kambi mar Coca-Cola pod dhi nyime kod kelo ni ber mogundho. Soda mar lita achiel nengo ni oyieyo ka sani kamata mzito kod shillings 50 kende, kendo kuom flavors duto madhi sambamba kod lewi. Ne mathoth tudri koda Kasuku Rafael e chenro mar donze chakre wuok tich nyaka Jumamos saa 7 nyaka saa 10 mar odhiambo kwa kamata mzito to mana kod Coca-Cola. Si vitu zimekuwa ngumu. So wacha ni kushow. Mafuta ya taksi yangu ilinilemea. Mimi M-Shwari ndo ilinijenga. Ati M-Shwari? Si ndio. Nilikuwa na save polepole on M-Shwari Lock Savings. Hiyo ndo ilinisort. Wakanijenga pia loan fiti. Ati loan fiti? Sasa unaweza borrow hadi 250k on M-Shwari no save as much as you can. Save and borrow up to 250,000 ikiwa na interest of as low as 6% on M-Shwari. Remember, repaying in good time helps grow your loan limit. Simply go to M-Pesa, Loans and Savings, and then M-Shwari to get started. Jijenge na M-Shwari leo. Bedo kod dalani en gima yot mokalo. KCB Mortgage oyawne jo Kenya duto mondiki kod jogo matayo ohendnigi. Chudo bendo yawo iye e higni 25. Lim bad bengi mar KCB moramora kata or ote machuok indiko ni mortgage e namba 225222 kawuono. Erokamano ya Simfros Okinda yudo timarika maber ahinya okinyi makawuono Nyakisumo ngisa kanyo ni maka juma ane yeka mana bathi e studio ka. Erokamano maduong' ahinya DJ Vic, erokamano ahinya Morris Wera, Edwin Jamititi, Edu Jamititi, what about Yugi Samuel Aweda kod alwora mare bongo jako Yugi bende penjo wach mar Koyugi ng'ato penja kani penj na wach mar pes jodongo poko chul nang'o koro chigni 2 months. Stanley Ogada janyando erokamano ahinya bro luon na kod PS ma uchungni weche mag gulu mar jodongo no. Moro kandi ni ang'oma lokorega ka ng'ato owuok e pingo sirikal to donjo sirikal. Unjore jo piny pog jo siasa kod jotelo. Nyinga en Kawili Mike sine intellectual Akala Gindori. Erokamano maduong' ahinya kuom ote mari. Ayie VJ ma ni Kenya sani chalo gi dhako makasa ma peso tami mar budget onyalo koni kaka gima ikonyego onge. Oguma Wood Leader Kadem wacho kamano e ote mari kaendi. Awinjo kamba dio miya duoko makare gilos no barabara no sani state mare okber rachadua. Erokamano ahinya. Midusa Onyango Reloaded Wood Bondo. Jomoko to penjo moko ma oko ginene. Koro Midusa Onyango Reloaded idwa na penj mbaya di kama Governor James Orengo nitiere. Mana neno ka tek na osiepa. Of course gino osiepe ginyalo wuoyo onyalo ng'eyo lakini kanyo to chal ka gima en got kuoma. Ni Midusa Onyango Reloaded Wood Bondo. VJ penj na nyang badi kama Governor marwa James Orengo nitiere. Oyo mano taparo ni wanyalo chalo joma ong'ado tong'. Kendo ok ber ndi. Erokamano maduong' ahinya. Vincent Onyoyo. Okay. Ayudo ote marika maber ahinya. Who is this blended guy in the studio? Jowa kendo. Oyo. Aneno ote marika maber ahinya. Okay. Sawa. Maka juma ere gima mono sirikal wechulo ne private schools kod university fees to gi deal mana kod government schools kende nikech waneno koda jomatiyo machamo pesa madongo ka bende kawo basari an pisuda kala kar basari ka teka ma wach koro nitiere ma okwang'eyo en rieko mane minyalo logo do wach mar basari ni ma nyithindo kende mochando joma samoro onge kod nyalo ema ne kaka inyalo bi konygi. Kenya kae makawang' Oland ni dwa chiw kata mana mogo ma sirikal manengo no gonyore. Iyudo ka those with makoro riedo ka en mbolea midwa mi jopur joma tek emino ka okarore gine makoro gimoro wenge gine manyaka kuong megi komondi. Koro gini ng'e atache gi kore dwa bedo matek adua okwang'eyo ni en rieko mane minyalo lo godo wach makamano. Kata kamano erokamano ahinya yudo timore kama maber ahinya. Jackson Odono Odimbo Nyamonye oyawre kawinjo kaka waziri Mbadi oloso manyiso ni sirikal mar piny Kenya okovaili wach somo nikech Mbadi temo tetea Ruto nikech kotemo wacho ni Ruto ne oyudo ka pesa onge e agulu ma sirikal ndalono to Ruto ne tiyo kod Uhuru Kenyatta nyaka onen mos sirikand ni chanda ng'eyo atache gi kore. Kamano mane momiyo na penje ni to
miwacho ni nitie gowi moko mano ka sirikal mokalo chien to jalup driver ne en jatelo masani tingni gikawo gi te okay moro ka endi wacho ni maka juma oyawre jani to uko mar Opasi Migori County Awuoro kaka jonyuol dwa sandore gi chulo fees nyaka mbalariany Awuoro okay ma ote marika okinyi makawuono saa 3:51 mano mar okinyi e nyakalondo mari Maramogi FM kar chuny jaluo wadhi duka matin kete manaka Maramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo nikech koro sedhi koro onge penjo ma danga penje kendo nyakora Mgajwang Victor oyawre telo an mana wach matin Victor iluonge ni ngatenda mora ahinya kod chenro mukelonwa Victor yes gima da wacho mana kuom weche mag school yes ema adwa na wuoye mana matin tu Victor awinjo ke wacho kamoro ni en Uhuru Kenyatta ema no introduce chudo mag exams ne students mag secondary schools mano en adieri yes mak mana kosebedo kamano yes to loke koro ang'o makelo loke matek nikech kiwinjo CS kaka wuoyo ma en baditi aparo ni en gimoro ni one code schools mag iluongo ni gossip schools yes mano ok en punishment monego bed ni chak iduogo ne common mwananchi nikech common mwananchi en tije entero nyathi school then gi pesa chudo manyalo dware mondo mi ochul to ka koro idwa ni mondo mi iduoko ne iwacho ni capitation koro onge oduoke piny nikech skunde moko nitie ma ok ni kare ang'o mamono mondo mi skunde go schools mane gikawo to gigol oko to giter gigo faini mondo wegi skunde wero mondo mi pesa mago gi faini bende duogi to nyithindo skunde ma sawa ma government ong'eyo gi to mondo gin pesa miga miyo mondo gichudi nikech Victor diri makende moka dwar yambo Victor common mwananchi inyore nikech kidhi piny kacha cha Victor ineno mana kaka mine moko kidhi kuonde machalo Migori kineno kata nyithindo mine kawo mana lote madhi go skul ok giwuondre mat gino let negi ka koro chulo fee motamogi imiyo gi mana support gi jomoko ere kaka wang ne ji aya ng'ato nigi nyithindo kata mana adek kata mana 4 e secondary kata mana 2 e secondary ng'ane dhi timre nang'o to en japiny mana mantie piny kabisa Victor Victor gini ok odhi kodwa maber ahinya kaka wa jonyuol kendo ok wawinjo maber ahinya to kata kamano Nyasaye nigi dhano gima adwa wacho Victor ni sea mora ma jogi ng'ado gigi ere kaka osara imedo jatije sirkal imedo sache to japiny ma common magolo osuru to gin gigi medo mana idho malo ang'o matimore gi jopiny ang'o matimore gi sirkandwa omiyo kata ka dipo nono ni mbadi koro nyalo neno ni en sirkal but ok ber Victor ok ber ohinyo jopiny kata mana joluo wuon mamor ni wan di sirkal onge mawinjo maber omiyo Victor jotendwa wuo ok maber to mondo gilosnwa wechegi onge ma uma kombe wuonya kach kane Mombasa wachno ok omorowa kabisa kaka jonyuol kamano tek ijudo ni ka gimichame maonge mar chudo skul biro betu ka nitiere ka micham madhi e maonge gi jogi nitiere skul no dhi bet koro tek do uma kombewa ginene ing'eni kochopo kar osara mar jotich kanyo to en ga kudho nikech iyudo ni Union of Kenya Civil Servants majagoro mare en jaod bura manyatike to modege nigi nitie gi winjruok moko magidonjo e sirkal nitie kaka sirkal wacho ga ni nitie higa moro ka to tiyo to ber kimedo gimoro e wiye maka komere to ng'e gima nyatimore ginyalo ru ofise mag sirkal kaka jopuonj koro CBA margi kaka nyocha gibo ng'anyo dwene ni ka sirkal okona dewegi aweya kama no mokomer gi osara koro beto tek kaka inyalo yieng gini tek nikech japuonj ka bende embe oja Kenya embe gini diye koro okang'eyo kama inyalo yienge gini to wach mar meto mar osara no to lure kod winjruok mano bede kind union mag jotich mag sirkal gi sirkal samoro sirkal nowacho ni by 2025 gini koro wakete tem
koro 2025 dwe mar auchiel osichopo, koro kete ure tim, kok kete tim to ng'anye madhi nyime. Koro bet ka gima en gima tek kabisa, nonde tek kabisa Nyakwara Mogi. En kanyo saa 4 odong' dakika moro mabich kende. Victor, Oyaore. oteke dam jadi Jowa. VOJ. Yes. Musta oteke nyang jadimu. Nyise ni gin koda tandi gin magidie jikon kendo gitoko. Yangi ni jaluo ero galuo ga gik moko ki laini madwarore. Gitem dhera riemba diri gitigo maber. Gitem golo pesa deli makaluo losi, stima ywa kaluo gitudre kod wandai. Makata ka bini yamo buru biro loko to lok kawan somewhere. Seche muka neno ka Didi Nyoro Kenya seche moko oduoke kod mirima. Ana neno ni owe shughulika gi ji ka Didi Nyoro gini ka jiego mamako. Maka koro wende ji kopo ndalo magini motakle. Koro en sano concentrate mana gi tich sana kaluo ka eri nikech charity begins at home. Kotimo kamano to wangoe ni ento odewa thurgi yawa Lazaro. Ni Ruto to samoro nyalo dok. Mano to onge doubt. Nikech opposition kocha aneno ka larruok dhi bedo between Kalonzo, Rigathi, Matiang'i. Kech chalano Uhuru dwaro Matiang'i, Uhuru ok mor ahinya gi Rigathi. To Rigathi be neno ni en the preferred candidate, en ma en gi political mileage than the rest of them. Kalonzo be neno ni is the oldest. Dhi bedo matek korgi kocha kogik kar koro yiero sole candidate. Erokamano ma Injinia Lazaro Kanyamok mar Kariobangi Jamaguche. Jamaguche joluo wacho ni alot michaye ma samoro nyalo tero kuon. Koro weche beto gajore kendo duodore. Ano ka sana be rumo ka Nyakwara Mogajwang' en kinde mar koro goni oriti e yo moyiedhe. To kapok agoni oriti amedo mana paro ni chenro ma okeno kanyo kod Safaricom piny luo ka gibiro biro ka gin e gwenge mag imbo mar piny Kenya kod chenro mabede ber kod ndi Nyakwara Mogajwang'. Iluongo ni M-Pesa Sokoni ma en road show ma bende biro chakore kod county ma Migori mano tarik 28 chieng' wuok tich. Wanabed kanyo kod jongolo marahuma Othicho Jasuba kanyakla kod Musa Jakadala. Wanabed kanyo kod Kasuku Rafael Menjaki Atito Kafaya kaachiel kod VOJ bende biro bedo kanyo Nyakwara Mogajwang'. M-Pesa Sokoni Shopping Festival bende nitiere e county ma Kisumo mano bed chieng' Jumapil mokwongo madwe mar 8 mana Jomo Kenyatta International Stadium Mamboleo kacha. Biuru Kisumu dala chieng' Ngeso waneka kwa nyalo budho kinyiewo mwandu mopogore opogore e nengo mogore piny. Nyakwara Mogajwang' iluongo ni madi safi na bei ya ji oni. M-Pesa Sokoni Festival e Nyakalondo mari mar Ramogi FM kar chunje luo. To wuoth biro chakore nade? Wuok tich Migori Town, Uriri, Awendo, Ranen, Kitere, Opapo, Rongo, Rodikopany, bang'e gidhi Homa Bay. Bang' Homa Bay kanyo jowete wama Egesa FM Kwanye gidhi Kisii, gidhi Keumbu, Keroka, Nyansiongo, Chepilat, Ikonge, Kebirigo kod Nyamira. Man tarik 29 tarik 30 wadok Western, wan Majengo, Mbale, Chavakali, Lurambi, Lubao kanyo kama guogi usegacha. Kambi ya Mwanza, Kamukuywa, Chwele, Gibungoma, mano koro chuny Bungoma tir kod Gisami Kisondio kocha. Kachieng' tarik 31 gin Busia, gidhi Bumala, wadonjo Ugunja, Rangala, Siaya, Usenge, Nyamonye kod Bondo. Watieke tarik 1 dwe mar 8 higani Nyakwara Mogajwang'. Kama bende wanachaka wuoth achiel kachiel ka wan e dala mar Kisumu, wadhi Ahero, Awasi, Katito, wadolo wadok Nyakondele emotieke budho Nyakwara Mogajwang'. To chieng' Ngeso emakoro obagni budho mar Tipondi. Na wacho ni kacha ni bi oyawne ng'ata mondo bi kacha. To godhiambo kochakore saa 12 nyaka che donjo kibiro kijaiga mar 18 nyaka ibed kupande mari. En mana 18 and over kende. En budho mutieno ma iluongo ni M-Pesa Nation Style. Kao kamano Nyakwara Mogajwang', Nyajimo Nyongo bro lero ni mamoko modong' kokalo kuom chenro mabende Ramogi FM kanyakla kod Safaricom M-Pesa. Kinde ma M-Pesa ingo ike mar 18 nigo. Riti ma kawuono bedo kod weekend maber. Warado kod chieng' wuok tich ka Jehova Nyasaye oyie. Nyinga en Otieno Makajuma. Maramogi Radio.
Radio Ramogi kar chuny jaluo. Weche manyien e yo machuok e lak sechegi. Oyawre nyako Ramogi ka bende magi mokum weche mwaluwo ni odiochieng' ma kawuono ka wachako gi kaunti ma Siaya. Jafwambo mar kaunti ma Siaya en George Amolo ka obro luwo wach motenore kod sidha yanga chenro mar siro mon liete mabede bro timore e sub county chenro mar sidho joma mine mabende bro timore e sub county mabonde county ma Siaya. Githurono bende jo hala e boma mar Rongo e county ma Migori dwaro mondo mikoro tim nonro mapiyo e wi wach mach ma kinde duto kata masira mar mach ma kinde duto osebedo ka kelo chandruok maduong' mokalo e chirono ahinya to kama nyamburko iyiegi kata bus park. Juma luwach na yo makare ka bende okinde mayalo ne jadolo majendeke mano Paul Mackenzie odiochieng' ma kawuono biro bedo kod twak gi jofwambo e wi gino mabende giwacho ni itudo Mackenzie kod wach mar Shakahola mar ariyo ma oyudore e gwenge ma kono nyako Ramogi. Magi kachiel kod mamoko bende tudri koda ka ng'oromo saa 7 ne weche manyien adimba. Nyinga Vincent Otieno. Mago ne weche manyien e yo machuok gi Vincent Otieno. Ramogi Radio Ramogi kar chuny jaluo. Amor kalando nyingi jawanda e pinje duto. Invito ngima dhano, ngima watu ni elweti. Kata bed mana gi mwandu mano to ionge koda. Tembe nyalo teko ngimana apoya mundo. An amor kalando nyingi jawanda e pinje duto. Invito ngima dhano, ngima watu ni elweti. Kata bed mana gi mwandu mano to ionge koda. Tembe nyalo teko ngimana apoya mundo. Yesu imiya geno jamana, imiya geno. Katembe madongo pogo chunya e pina imiya teko. Osepa manita kendo taya gigera anatino. E chunya tahiya anatini gimoro irito ngimana. Yesu imiya geno jamana, imiya geno. Katembe madongo pogo chunya e pina imiya teko. Osepa manita kendo taya gigera anatini. E chunya tahiya anatini gimoro irito ngimana.
chunya ebi ya mwamitaya Yesu imiya geno jamana imiya geno katembe madongo bogo chunya ebi imiya teko osepa marita kendo taya gigera anatana tino echonya chaniya anatini gimoro iritongimana Yesu imiya geno jamana imiya geno katembe madongo bogo chunya ebia imiya teko osepa marita kendo taya gigera anatini echonya chaniya anatini gimoro iritongimana Inkihol kendo igombo yudo iri Yesu En omwon kendo chunye mor gi jogo duto madware Abiya kaka ino jawa En omiyo kikiwete siku satan monima ito emudo Inkihol kendo igombo yudo iri Yesu En omwon kendo chunye mor gi jogo duto madware Abiya kaka ino jawa En omiyo kikiwete siku satan monima ito emudo Yesu imiya geno jamana imiya geno katembe madongo bogo chunya ebiga imiya teko osepa marita kendo taya gigera